Pie ni lero kacha ni thothne utemo tiyo gi riekni manyien manyasani mar pur gi teknolojia mar jolo kendo konyo jopur ma osendikore tinende. Ma osekelo ber mane jopur ma utiyogo e gwenge mag Nyanza ka? Erokamano ahinya VOJ. Ndikruok mar jopur kendo puonjo jopur e lony manyasani achiel osemedo yuto in terms of kadhi e yo mar mchele, the tonnage ma jowa ose produce chakre wawachi ni 2022 nyaka sani. And king'iyo in the year 2022 jowa ma wuok e region wa makoni ne nyalo mana produce mchele tan 50,000 metric tons. Maendi ose grow makawuono mchele mabedo produced nationally which is around 350 metric tons. Nus mar mchele no bedo produced e Nyanza koni. And an gadieri ni kaka wamedo yao schemes mag mchele dhi bedo ni out of mabedo produced locally in the country, jowa mago nagi bro produce mchele atamalo 70. Itemo wacho ni wang' ni onge waro mchele Pakistan gi kuonde mamoko koso waro mchele pod nitie, mchele bedo imported. But e higni 4 mokalo waseduoko piny mchele mabedo imported kaka Kenya gi metric tons 200. And mano tiende ni mchele mabedo grown locally oseidho malo significantly. And mchele pod nyaka wa import nikech kaka jo Kenya mchele mabedo consumed e higa achiel en 1.2 billion metric tons. Now wan kaka jo Kenya wanyalo mana produce metric tons 350. So tiende ni modong' no te nyaka wa import. But gik mwatimo sani kaka serikal wadwaro ni ka gik bang' higa achiel kata higni 2 mondo wa reduce the gap between gima wa produce locally to gi gima wa import. And king'iyo higni 4 mosekalo wase reduce gap no gi chiegni metric tons 200. And kwadhi mbele to gap ni biro dok chien so that pesa mang'eny obed ma circulate within the country. And then gombo marwa kaka Lake Basin ni seche ma Kenya medo pur mar mchele malo, taluora mar nam Lolwe emokawo namba 1 e pur mar mchele. Nyocha chako chenro mar jiwo wach mar pith mar rech. Usechopo gi kanye? Pith mar rech VOJ watime gik moko 2. Mokwongo kaka nawacho ni wan gi school mipuonje jopur. And e school kanyo wagolo fingerlings. Fingerlings gin rech matindo tindo midhi pidhi. And gima timore sani en ni watemo encourage jowa mondo tim gimiluongo ni cage culture and pond culture. Tiende ni okwadwa ni jowa dhi e nam luwo rech ma ng'ato ringo otieno nyaka okinyi mokia no dhi yudo rech marom nade. So seche ma gitimo cage culture gi pond culture ong'eyo maber ni ei cage ni an gi rech 300,000 bang' dweche 6 kata dweche 7 akayo rech 300,000. Seche ma gitimo pond culture ong'e maber ni e pond ni an gi rech marom kama bang' dweche marom kama ma e gima kayo. So wagolo jowa e timo ohala mar luwo rech ma jalupo dhi lupo gotieno to ka piny ru to onge kata gima wago. And magi gik mwatimo, so wa support jowa mondo yud the fingerlings, watudo gi joma miyo gi chiemo mag rech, and watimo extension services mondo watem miyo gi rieko kaka ginyalo pidho rech. Kamano. Erokamano.